Liete mamoko ang'wen mag jomotho chako yudi kendo e gwenge mag Shakahola, Malindi, kama pedha dhi nyime mar manyo kuonde ma dibed ni oikie ringre ji mane odonjo e din mar jago ma nyinge Paul Mackenzie ma itudo gi ketho mar wuondo jolemo kendo ketogi gi tweyo nyaka tho. Jafwambo mar Odan Olonde lero ni lietego oriwo koda ka mag nyithindo. Seche 24 kod wiye mosekalo nyaka ni apisas mag okwach kech gotache gwengegi mag Shakahola kama osebed kike jogo matweyo nyaka tho e buodin mar Good News International mar Paul Mackenzie. Liete moko makala 4 ofwenyo odiechieng' ma kawuono. Apedhano mamedo sikore e chuny bungu no mantie Shakahola medo yango kwan ji modhuro ma osewito ngimagi e tweyono. Kalure gi jodak, lietegi nyalo bedo ni ng'enygi mag nyithindo wiragine madin nono yango ni gichako tweyo makamano eka iluwogi kod joma mine kaito joma chuo. Hizi kaburi nyingi tunaonyeshwa hapa saa hii zimefika 18 na zingine tunaendelea kuonyeshwa, iende sikakue nyingi ni za watoto wadogo. Kwa sababu hii mfungo, huyu mtu aliwaambia wafuasi wake waweze watoto waanze kufunga mpaka wave, alafu wakina mama wafuate, alafu wazee. Kwa hiyo ni kama hiyo ni usuni sana kwangu. Bende ne gireso ji mamoko 4 odiechieng' ma kawuono kendo norig kodgi ka thieth. Mathias Shieta ma en jakanyo mar Haki Afrika kata kamano oyango ni gibiro kawo ne jogo ma pod dhi nyime kod tweyo makamano kang' mager. Tutaendelea kuwatafuta kupitia polisi ili tuweze kuwashika wote na kuwapeleka, because hata wale ambao wanafunga kiasi cha siku 10 lazima washtakiwe for trying to commit suicide. Tweyo makama bende koro yangore ni tieko tieng' mabiro kendo luoro koro nitiere ni gwenge makoro ji osedonje Lamu makama nyalo bedo gunda. Katika wa mama wote hawana watoto wao, kila nikiuliza watoto wenye niko nao wananitajia majina kwamba watoto wao wote wamefariki. So upande wetu ni kama hiyo generation pia inazidi kudidimia. Gombo gien ni okwach kicho chak kunyo lietego mondo fweny kwan ji manyalo bedo ni osewito ngimagi e Lamu mar nekni. Tukipata government pathologist tutakuja tu exhume mwili ili iweze kufanyiwa postmortem, na baada ya postmortem ndio tupate ushahidi ili kuweza kumshtaki pasta yule. Mabiro katobedo ni Paul Mackenzie pod nitiere lweto bila kapod itimo nonro ewi tho mar oganda mitudo kod yore mag kanisane mar Good News International. Diana Olonde, Ramogi TV.